Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wabet piny kaka wapuonjre luo kitgi gi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Ageno ni uriyo maber kamoro amora nyakwar Ramogi Ajwang'. Kata obedo ni nyikwa Ramogi koro ochiko itgi ni to kiny piny noru nadi. Wageno ni Nyasaye biro yawo yo kendo gik machandowa Nyasaye biro bedo jakorwa. To kawuono thuon wach mwagogo kom piny kama juok Ramogi Ajwang' dwa ni mondo wawuoye. Wadwa wuoyo e nonro ewi ajuoga. Nonro ewi ajuoga. Osewach weche mathoth kuom ajuoga. To wayudo ni ka chon kane pod din ok obiro, to kwerewa ne konyre kod ajuoga e koro nigi weche machandogi. To kane din obiro, nonyis kwerewa ni ajuoga en ng'ama rach matiyo kod jochiende. Omiyo ogandawa mathoth noringo bowere kod weche mek ajuoga. To kawuono mano e thuon wach mwadwa ng'iyo. Wadwa ni wang'iye nonro ewi ajuoga kod thieth mamare. Keche wayudo ni chon nyakwar Ramogi Ajwang', ajuoke ema nokonyowa e mako lowo, lweny mane wago mokwongo kimako piny. Ajuoke ema ne koronwa piny to menyonwa bwamakogo piny ma ti waluongo ni Luo Nyanza. To wach mar dini ne ogologi oko. Koro kawuono ema wadwa ng'eyo nonro no matut. To kapok wachako twak nyakwar Ramogi, e batha tung' kacha antie kod nyakwar Tao Kogot wuod Mur Malanga. Musa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie no osawre uru. An nyakwar Tao Kogot. An wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola nyaruoth Nyalego nyadhi. Mano nyaka Kumu mano nyako Oyeyo. An okew gochieng' Ochunge kod Ochieng' Onjula to kod Ochola Kakeya kochung'. Ochola bunge ng'eng' mawang'. An ng'ama pielo matamre mosi kayiem to ng'eyi maber ni osiepna e cha koro kalo. To orito mondi ma kiny oneni akowacho ni nyi kala kamoro. Erokamano nyikwa Ramogi. Erokamano nyakwar Tao Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' e batha ka, an kod jaduong' mawendo ma bende ochopo ka mondo okonywa e twak e wach mar ajuoga. To kapodi kawacho mathoth, adwa ni mondo amiye thuolo mondo onyisu ni to en en ng'a e piny Ramogi Ajwang'. Jaduong', mos nyikwa Ramogi Ajwang' ka inyisgi ni nyingi kod gima itimo e piny Luo ka. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou. To an mabedo kani iluonga ni Moses Orwa anya Nyakach Koguta to nyakwar Wanda Gobonyo. Ee. Wabedo ka ne wadwa wacho wach bilo matin. To bilo no ok wang'e ruok to wanyalo paro kuma oaye. E piny Luo nitiere weche mang'eny. To jaduong' kapodi kichako aneno ka juogi osedonjo e wach mar bilo. To kapodi kichako twak gi nyikwa Ramogi Ajwang' to abila ka jaduong' obire to chik Ramogi ne dwa ni mondo ong'e ni to en oke kanye. Ing'e ni kanei bende ichog juogi ma kanei ka inyisi nyikwa Ramogi ni to in musumba kose in gi jogi. Ooyo. Kaneche e thurgi minwa. Thurgi minwa to Kano. An okew Kano mahero. Okew Kakola. To kaochi. Kaocha to Gem. Iwacho ni in wuod Nyakach. Erokamano wuod Nyakach. Kwa Ramogi Ajwang', ageno ni wendo osenyisowa kuma oaye. Kane bende ochogo awinjo kowacho ni en oke Kano, Kakola. Ageno ni jo Kano mokeun ka, to jogema bende nenowa ng'ama or ni ka. Nyakwar Tao Kogot awanyiso nyikwa Ramogi ni wadwa wuoyo e wach mar ajuoga. To kapok wawuoyo e wach mar ajuoga, nikech kwa wuoyo e wach mar ajuoga to ang'e ni nyikwa Ramogi gi nyikwa Ramogi ma jo Kristo koro nenowa kaka joma richo kabisa. Kapok wawuoyo e wach mar ajuoga to nyaka wachier juogi mek ajuoke. Kaka piny Luo nomake kod lowo nomaknwa kod bilo. Iwinjo ka jaduong' juogi okuongo mulo mana wach mar bilo. Nomak go lowo piny Luo sani nyakwar Ramogi Ajwang' nyaka ogandawa ma jo Kristo magoyo ajuoga nigi lopego. Adwa ni chogni chierie ajuokewa moko ang'wen ma bende okedonwa kimako piny bwa bedo kod lowo. Wuod Nyakabilo, mano iwacho wach madier nikech ka koro wawuoyo e wach mar bilo mondo wang'eye ni to bende ne en gima ber mane bed kelie gima maber ni nyikwa Ramogi kose gima rach mosiko kar Ramogi. Wuod Nyakabilo, jowa ma nokonyo e kinde mane ne kwerewa kedo mondo wayud piny kama koro tinde wadakie, ma koro waluongo ni counties ang'wen ma en Siaya, Kisumo, Homa Bay kod Migori. Kuondego nomak gi lweny ma iluongo ni lweny mar Atipo mane ne remo chwer mang'eny. To bilo ne notigo mondo mi ne wayud kaka wariembo wasikwago. Nikech kapok idhi lweny to ne ikuongo itiyo kod ng'eyo ni bilo wacho ang'o, juogi wacho ang'o e wach lweny ni. Be ka udhi e lweny ni inyalo turu kose un mudhi turo jowasiku. Koro joma ne okedo e yor bilo mwamako piny, achiel kuomgi en wuod Asembo e dhoot miluongo ni Kanyigoro. Mano Gelo. Miluongo ni Mien Olanda. Koro wuod Nyakabilo, Mien Olanda en ema bilo mare ne noriembo Sakwa. Ka jo Sakwa maya Asembo piny. To ne nodhi okoro piny gi bilo ma kanyo ochik ni lweny biro timore kiny. To seche mane nochopo ni koro piny pok oru mondo jo Sakwa omonj Asembo. To jo Sakwa noneno mana ka gweng' mangima ma gidakie iro ema dum. To koro giwacho ni cho jo Asembo osedonjo wang'o miethwa tieko jogi oseloyowa. Ma jo Sakwa noringo mowe piny bu jo Asembo tinde odakie. Mano bilo ema notiyo. Jowa manotiyo gi bilo bende imako piny. Kapok idhi ir jowa moko ae aduog ir jaduong'. Awinjo kiwacho Mien Olanda ni bende ne ger Asembo. To Asembo ka be awinjo ni Majoni norodho ji kanyo kabisa. Noyudo ka bende kane noserumo. Mani to koro ing'e ni Mien Olanda koro nosebedo maonge. Nikech mano to piny nosemak. Koro ji odak, koro loch nanga. Ema nodonjo e piny ema nene ema koro iluongo ga ni Majoni no. Koro mano ne sirikal ema ne go ji. To ne en sirikal mar mar misungu. Nikech misungu no mane loch nanga. Koro en kanobiro to en ema nogo jo Uyoma gi Majoni. Mano nikech ne gidwa ni gibed jotelo. To koro jo Asembo Uyoma go ne nyaka chul osuru. To kane gidag chulo osuru to nogogi gi Majoni. Nikech ne ginego achiel kuom askar mag loch nanga. Erokamano awega ni bende Mien Olanda no ne pod nitie ma kata ka polis rodho ng'ato to orodho e kor yath to owe norodho ng'ato. Chogi juogi mamoko eka duogi ir jaduong'. Ing'e ni nitiere tim mang'ongo mago mpira sani iluongo ni Gor. Gor Mahia no. Gor no ne en dhano kendo ne en jakanyamwa e cho piny mar Ndhiwa ei Homa Bay. En bende binde nene jowa mane kedo notiyogo. Ne nitiere jobilo mamoko mane chalo kaka ng'ama niluongo ni Rabuogi Ondiyo. Ma kochieng' orembe mano ne en jagoro ma Kanyioro e piny Alego kacha. Obende ne en gi bilo mar maniluongo ni bilo mar Ongoma. Ongoma en loso lweny, iko lweny, chieng' lweny, ng'at mong'eyo iko kaka ji dwa dhi e lweny. Koro Ongoma mar Rabuogi ne imako kod opiny. Emomiyo inwang'o ka pinje mathoth kaka kata jogem kata jo Asembo go moko nobiro ir Rabuogi Ondiyo mondo omigi e bilo ma gibe gidhi loso kodo lweny. Mago gin jok mang'eyo manene binde gi otiyo. Kopogre kod binde mamoko, nitie mang'eny mok anyal kwano matiek. Koro kod Obondo Mumbo mulnigi matin aya bir jaduong'. Obondo Mumbo ne en achiel kuomgi jogo manene binde gi jowa mane dhi e lweny ne dhi ire. To tweyo kod olweny ma bindo Obondo Mumbo ema be josakwa nomako go pinygi. Ero kama nyakwata tano akinyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni wuo nyaka bilo. Kane kato ne bilo onge chogie ng'ato. Kane kanyo to bilo madwach ni ne nitie. To ok ni ne onge, ne ni ania tie. To onge jabilo mane lich ahinya. Mane omiyo piny Luo maki. Nikech ing'e ni koro ma joma kwano ka gin joma ni malo ahinya e wach mar bilo. Koro jok ma abro duogo ire, abro nyisi ng'ama ne miga nera mane miga Tau Kogot bilo kadhi lweny. Tau Kogot ochwe ma ok mano kik warit ni bro duogo ira mondo eka wuoyi. Tau Kogot ochweyo kendo jok miwachogo Tau Kogot emomiyo jogo oyudo piny ka ne iluongo ni joka Kan. Joka Kan gin jok manene seche ma jomur kod joagoro goyo jogem. Ka gidhi goyo gem e piny miluongo ni North Alego kocha, to giwe joka Kan e piny mar kamiluongo tinde ni Pap Nyadiel kaachiel gi Ng'iya. Ni un koro rituru jogem koni, kik joka Udha, jogem ka Udha donj gi joka Thomo. Koro wan wagoyo jogem ma iluongo ni yo koma iluongo ni Malunga kod Sirende. To seche ma jomur odhi gore gi jogem mawuok yo Sirende, gisekowo nyaka loka, gimayo dhok, giduogo go. To ginwang'o ka joka Kan nende jogem ogoyo bomayo dhok boa kod dhok. Koro jomur gi jagoro wacho ni jogi gin joka ochwa, ing'e ni wakendre kodgi. Ka omagi dhok, we wadhi waomnegi. Mano joka Kan ne onge ga kod bilo ma ji nyalo gore kodo. Gin joma nokony bonwang'o piny. Ang'eyo sigu mani kind jomur gi joka Kan, koro ok abi yie mondo igo ka Kan aming'a. Nikech mago kanei, koro in mago rembi nyaka ing'e ni ng'ato ohero mana ni mondo rwadhe opak. Kata ka rwadhi en rwath mok nyal chuowo jowadgi. Ipaka apaka. Ok nyal chuo nadi to Amolo wuod oganda to en ok wan go okepe ka Kan. Mano ok en jaka Kan. Mano en jaji ma Kang'ong'a Kudima. Iwinjo. Amolo wuod oganda en okewo ok en jaka Kan. Ok adwa yawo lweny mor gi ka Kan ka. Jaduong' jaduong' a juogi pod otera waneno ka wayware gi wuod mor. Nitie juogi mo machando ga kind ka Kan gi mor kanyo. To aneno ka kwachako wuoyo imulo wach mar bilo. To lere nyikwa Ramogi ni piny Luo itimo ang'o sani? Piny Luo tich matiyo sani maduong'. Tich matiyo sani maduong' athietho. O in jathieth? An jathieth. Ithietho e piny mane? Ne wa Nyakach nodar noyudo lowo moro e piny mar Kabondo. Koro ne wadak Kabondo kuro. Achien wadok Nyakach to ok wadak kuro. Kono wadok na ir jowa. Ne wadok mar ng'eyo jowago moriere. Sani to an ei Kabondo ema antiere. Kendo nyocha ayudo lowo moro yo Sako, yo ginene, yo Suna. Koro watemo loso matin. Erokamano jaduong'. To sama wawuoyo, ing'e kaka wawuoyo to juogi ma koro nyisowa weche mwawacho. To ayudo ka iwacho nyikwa Ramogi ni in ng'ama jathieth. To juogi owuoyo bilo ka mang'eny ma nyakwata okel bilo koni yware aywa tibi ichako gi wach mar bilo. Koro nere ni juogi dwa ng'e gima bilo en. Lere nyikwa Ramogi giwinjo ga bilo. Bilo ni en ang'o? Nitie nyikwa Ramogi moko mawacho ga ni bilo go to gin na bur ma kendo. Nonge gima nyalo timo ng'ato. Bilo ni en gang'o? Osiepna. Bilo tije tek. Ng'eyo tiend bilo maler tek. Nikech bilo chalo nam. Bilo chalo nam. Bilo en gima gero piny to gero oganda. Bilo kodwa konyi, okonyi e yore mang'eny. To bilo bende oluoro magang'. Weche mang'eny kuom bilo ng'e tiende tek. Nikech in momaki no, gik momaki, gik manokelonigo ema okeloni. E ngima momiyi. Koro ka nitiere chandruok, to bilo ibiro mana ng'eyo tichne kokonyi. Kapok bilo okonyi, ok ing'e tich bilo. Be kapok imako bilo gore kuomi, ok ing'e gima iluongo ni bilo. To ka koro ogore kuomi, eka koro ing'eyo, nikech ka lweny moro dhi wuok, ting'isi ni lweny dhi wuok kama kama. Ting'isi yo midhi konyo godo. Kinyalo dhi konyo, tidhi konyo. To ka ok inyal, ibet iling' aling'a. To bilo ni aneno ka en wach maduong' to kuongo akuonga muoch, lakini gima wadwa kuongo wuoye a en wach mar ajuoga. Kata sama wabet piny ka kwawuoyo nitie oganda ma jokristo kowinjo ka wadwa wuoyo e wach mar ajuoga to giwuoro na ni jogi kara gin ga joma richo nyakwar gokinja maneno ga gi joma richo. Kawuono lere nikech iwacho ni in ajuoga, lere nyikwa Ramogi ni ajuoga ni en ng'ama nadi piny Luo. En wawache mos ni en jathieth. En jathieth. To kwawache matek. Kowache matek ko waluongo ni en ajuoga. To nikech bedo ajuoga, nyaka ibed jathieth eka iluongi ni ajuoga. Ajuoga ni tiende ng'eny, nikech inyalo bedo jakor, jakor wach, mano in ajuoga. Inyalo bedo jarwiro, mano in ajuoga. Inyalo bedo jabilo, jabilo, in ajuoga. Janawi, inyalo bedo janawi, in ajuoga. Koro jandagla, in ajuoga. Jamanyasi, jamanyasi, in ajuoga. Koro ajuoga ni tiende ni jakony ji. Ing'eyo ni wan gi gik moko e kind bilo ka. Bilo opogore gi ndagla. Bilo opogore gi nawi. Gipogore mabor malich. To komiyi bilo, janawi jasike. Nikech gik ma janawi otimo ema wang' ni losi. Gik ma jandagla okelo ema wang' ni pie. Mano jabilo. Koro ijabilo. Bilo wuoyo. Kendo owacho ni wach moriere maler. Bilo chiki kata kama idhiye. Jandagla to wuok en kodhi ng'ato biro ire to owacho mana ni ma to watieko. To owuok awuoka odhi tieko ng'ani. To jabilo ing'e ni bedo gi chikege mowuoyo moloso godo kata gimoloso ok olos kende. Oloso ka juok bilo cha. Osenyise gik monego otim. Erokamano jaduong'. To awinjo kikwano migepe mantie ajuoga. Ikwano janawi, jarwiro, jamanyasi, jabilo, jakoro. Jakoro. Kuom mikwano gi migape mikwano gi mago maricho to moko beyo. Mago ma jakoro en ng'at ma neno gima biro kiny. Kata onyisou gima udhi timo. Ka masira moro dipo ni nitie. To janawi en ng'at ma chiko ji. En ng'at ma ok dwa dongruok mar ji e gweng'. Tichne en tich rano ji. Ketho gi jomoko. Mano en tich. Ng'ato ni kiwuoyo to ng'ano wuod joka ng'ano, odwa tugo kod ji. Oparo ni en onyuole e piny kende. Ne obiro gi mtoka ma tiende dongo. Ne obiro gi mtoka ma tiende dongo dongo ka koro kak. Tiende no jajuok. Mano ng'at ma galagala malich. To ng'ani bi iluongo ni ajuoga. Awinji kanyo. To kidhi ire jandagla. Jandagla to ok ne kipuro. Bang' kipuro to bang' kama ni ipuro ni ema odwa wuothe achacha chacha chacha. Koro ma be ng'ama ber. Koro i ajuoga to jothurwa to luonge ni ajuoga. Ajuoga ka wan kod jojuogi be iye ka. Ero. Ma jojuogi wacho ni achiel janawi. Janawi. Jandagla. Jandagla. To kod mane kendo? Gi jajuok. Jajuog wang'. Jajuog wang'. Yeah. To jarwiro ni jarwiro to kod jamanyasi. O jarwiro en gima ne jandagla otimo cha motweyigo. Gima ne janawi jotimo motweyigo. Oywayo gikanogi gin gi rieko moko ma gikanogigo. Koro oywayo gino. Gino biro tigonye kata iwang'e. Yeah. Kata jomoko ne ling' e pi. To odhi mwalo. Erokamano. Kapok aduogo iri nyakwatao, gik ma jaduong' wacho kaka kil mar Ramogi isiro? Mago gigo gin gik ma timre e piny Ramogi. Asiro gik mowacho kendo pimo gi e yo madiera. Nikech okwano migepego gi kaka gitiyo. Ni ng'at ma jakoro en ng'at maneno gima biro. Onyalo nyiso ji ni oro biro marang'ongo. Koro jok man kod cham oikre okan chambgi kik keth. Onyalo wacho kata ni nitiere koth mabo biro matek ahinya ma be nyalo kelo chandruok. Gik mang'eny monyalo neno. Ng'at ma jarwiro ero pimo maler bende. Ramogi Ajwang' oyiego ni jarwiro en ng'at magolo gigo ma janawi kata jandagla oseirigo. To koro en onyalo gologi moywagi, oywayogi mokelgi manegi, maketh tekogi. To jabilo bende tiyo tich mar konyo jalo ma janawi ose iro. To jabilo nyalo loso kata ng'ano moneko to koro jachien chande. Jabilo nyalo konye e yo mar dilo jachien machendo cha. Jamanyasi kanyo to koro oting'o ng'at ma ng'iyo jogo mosetimo gombo ma koro oketho chike mag Ramogi Ajwang'. Koro gin jok ma idwa ni mondo otwegi e jela. To koro jela no jamanyasi nyalo golie. Nikech obro kelo manyasi ne to kendo obro tieko kod ogombo manyo osedonjo kuomi miluongo ni chola. Chola moro inyalo nwang'o gin chiche. Kata chira moro. Koro mago jamanyasi tieko. To koro jamanyasi ni en mibro nwang' ka nitie tich moro ma bende otiyo e manyasi ka miluongo ni jayiend agulu. Mago koro yembe ma koro nie dend dhano ma gin tuoche. Ma seche moko imo ramo. Jayiend agulu cha iluongo ni nyamrerwa. Nyamrerwa. En koro kendo nyamrerwa. En nyamrerwa nikech en okonyo nyithindo. Okonyo ng'ama yamo chamo. Ng'ama yamo hinyo okonyo. Okonyo nyithindo. Ogolo mon maigi mapek. Mambunda omako. Mambunda omako. Okonyogi. Ochiwo manyasi ne ni miluoko godo nyathi. Jamanyasi oluoko kata dala. Ka wach moro nitie dala. Ka timoro timore mok odhi kare. Wuod Nyakabilo nitie kama ma bende aler kanyo mane awinjo kiwacho chon kapok ichope ma wasewachogi. Iluongo jomoko ni jo-Kristo to kod jok ma koro jo Ramogi Ajwang'. Jo-Kristo go kapok ilero kanyo nitie jolemo ma bende ywacho akia ni gi to gibe gin jorwiro. Mago e kama koro adwaga bire ni ing'eyo ni ji duto gin jo-Kristo. Nikech juogi mineno ma jalamo tiyo kodo cha, nikech jalamo be nitie ma jarwiro. Mondo mi ng'ano obed jarwiro tiende ni kiluwo tonde tibro nwang'o ni gunde moaeno en gund jogo man kod teko mar juogi mar rwiro. Koro kodhi ka lamo kocha kaka Kristo miwacho cha to juogi no emodhi tiyogo kocha mondo okony kod oganda. Mana kaka nyocha okonyo oganda ka en koka Ramogi. Kuom mano Ramogi Ajwang' en ga ja-Kristo bende. Onge gimotimo mopogre kod tim ma Kristo nikech Kristo dwaro mondo okony oganda ne oresgi. Jaduong' inyalo chwalo kanyo ka juogo dwa nyiero ja-Kristo mar wiro. Gimomiyo anyiero wachni. Gimomiyo anyiero wachni nikech mokwongo ng'atni miluongo maluongore ja Kristo kende owuon ni nonyuole gi ji ka. Kwaro mane thietho cha e kwar mare. Dayo mane thietho cha e da mare. En ka. Koro opogore oganda ni, odhi oganda moro, odhi oganda moro, to mana gi nying, ok gi kite. Ng'ani pod dak mana kod ji ka. Juogi gi pod en ga en. E juogi gi ma me juogi ma ka. O gir joka kwaro en mar joka kwaro. Nonyuole kwaro ni mane nitiere e kony ma ji nomiyo nying jokonygi. Ng'ani ngima ma en godo en ngima cha. Koro kama oduogo pogore ni koro odwa pondo ok odwa tiyo gi yien ka mane itiyogo to rembe to kacha. Ka chwalo kama jaduong' jaduong' kelo no amedo chwalo niya ineno gimoro nitiere le moro onya bedo le miluongo ne wan luonge gi dho alego go Kenya ni haniaf to joloka luonge ni ong'ongruok. Kochopo kamoro tineno koloko kite mondo obed machal gi kama ochopeno. Mondo kik inene machiegni, kik inene mapiyo. Koro mano ok nyis ni ok en ga ong'ongruok. En mana ong'ongruok cha. Koro kata mana jalamo ma dhi e Kristo ni, juoke mane en go mag joka kwaro ka, en aena achiel cha. Koro kacha odhi mana loko kido moro, no koro tiyo gi nyingne koro ja Kristo, to juogi mane en go cha ema otiyogo ka. Erokamano nyakwar Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo to ka in jalamo ma ja Kristo to ijaywecho kendo ineno kiywecho to awinjo ka juogi ariyo gi golo ga wach ni gik ywecho miywechogo ni iywecho gana gi juogi ma ka kwaru. Koro timie nonro kiyudo ka dani moro kata kwaru moro ne rwiro ting'e ng'ano gin na jowa ka. Nyakwar Tao kawacho ni en aena kaka ong'ongruok kodhi kuma kok irwako kandho gi musuma to pod jowa ka mantie. Wadwa ni mondo wadil juogi gi wer moro to kapok wadilo juogi jaduong' kinyiso nyikwa Ramogi ni in ajuoga to isekwano migepe meg ajuoga in ni migawo mane i ajuoke mikwano. Mano ni tek nikech onge kama nyalo kete en migepni te. Nikech ijarwiro juogi ni en oa ka kwere. Kwere ne kwere mang'eny kendo kwere gi ne gitiyo tijgi. Akwayo ni nitie sama wadwa ni mondo wadilwe juogi. Kata ka koro juogi odonjo kuomi, nyikwa Ramogi be ikre idwa golo wach moro. Koro adwa ni wadile gi wer moro eka wachak waduog. Nyikwa Ramogi Ajwang' wasebet kwanyiso ni juogi sirikal sirikal yore. Wadwa ni wadile kod wer moro maliet eka wachak waduog. Ne wasewe. Isewe. Kwadile to obro lal. Obro lal. Aya wadwa sewo juogi kod wer mar Dio Owino Misiani kawero Isabella Bim Nyajuola janawi madhako eka wachak waduog ero kamano. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wago tach piny kaka wapuonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani mondo wayud kama wang'ayo olalnwa. Nyithindwa ma wan go sani oyud wang'yo maber kaka kwerewa noketo ni mondo wadag to waluwo. Ageno ni Dio Misiani odilo juogi maber kendo winjo kowero Isabella Bim Nyajuola mano janawi madhako. Gima Owino Misiani owero en ok pinge piny Ramogi Ajwang' nikech en jathum mane koro weche madier. Koro wang'e ni janawi be ne nitie madhako. Nego to chiero kaka winjo kowino wacho. Nyiso ni kara gigo ne teko gi ng'eny. Jaduong' ang'adi kidwa chako nyiso ni kapenji ni nyise nyikwa Ramogi kaka iwacho ni in ajuoga. Ka wakwano migepe meg ajuoga wayudo nitie janawi, jakoro, jabilo, nyamrerwa, jarwiro. Adwa ni nyise nyikwa Ramogi ni ang'adi kapenji ni in e migawo mane. To kapod ikichako mano to nyise nyikwa Ramogi ni thieth ni chako karang'o to niyude kure. Thieth an awuon achake ka nyathi. To nikech wuora ne thietho, kwara bende othietho, kendo kwara ne thuon lweny. Bang'e otho, owene wuora, Wuora to omiya bilo kapod ongima. Mano onyisa bilo gi duto te manende kwara tiyogo. Koro sani oweya gi bilo. Ma en bilo piwa. Bilo ing'e ni en general, othiedho gimoro. Kiwacho ni en bilo piwa. Bilo mar adier. Oger matek. Kolose kaka idware to en bilo nikech odonjo kamoro amora. E tuo moro amora, ng'ato ochuoyi gi nawi, ikalo gimoro e wang'ayo, dalani kethore, kata dhako ema weyi. Dhako be bilo duoko. Oya, nyaka nyoro oseduoke chon. Kata na wadu moro owit oko, oomo mokel. Yeah. To jaduong' kamikelo no, sama nitie nyikwa Ramogi bende koro winj. I migape mokwan ka, chal ma jabilo ni pekie ei ajuoga kamolo jawiro gi jomamoko. Jabilo e wigi, bilo e wigi, nikech bilo no ema loso piny. Donge iwinjo ka ji wacho ni omako piny? Kaka omako piny no, ok omiyo oganda ni chiemo kendo oganda no dak. En e bilo. To ki ndagla, to iiro ng'ato achiel kata ji ariyo. Koro mano be piny. Manyiso ni jabilo ni en ng'ama ber. Jabilo owuon owuon e jathieth mokwongo e piny. Kendo mogik. Ae to iluwe gi mane? Ae to iluwe gi joma nyasi, jomiyo osio. Namba 3. Namba 3 nyamrerwa ma jokony mine ma gin. To mane moywa ip koro? Moywa ip to ok magi to ndagla gini gi. Gin to giywa ip nikech gin gik ma mimiyo go ji midhiero. Kama wang' kidhi puodho to iya konding'i rami. Mano ok gima ni chien. Gin ok wakwano gi akwana ei ji ka to ok gi joma beyo. Tinde waneno nyikwa Ramogi ka nyakwa Ramogi ok nyal chung' kamoro kata mana dakika achiel. Odwaro mana kuma ojiengre e kor yath kata kugo mbaka tineno kodwaro kuma ni dende onyosre to ja higni 25. Kaka ng'ama jathieth, ang'o makelo ma? Gigi luwore gi yembe. Samoro ne wan gi yedhe moko mag agulu mane imadho mondo ogeng' yamo e del. Tuoche moko matindo tindo gi machalo buche. Koro ka gini nitiere e dendi kato wachako wamedo gi sukari gi modhi moko ma kodhi tedo godo gi. Nikech chon ne mo mitedo go ne mo dhiang'. To jaduong' ang'adi kapok adhi ir nyakwar tawa. Ka wasenyiso nyikwa Ramogi ni najuoga. Ta isekwano migepe meg ajuoke mantie ajuoke gi te. Koro nyise nyikwa Ramogi ni magi ma intie. Gima timo maduong'. Wantie nitie jarwiro, nitie jamanyasi, nitie nyamrerwa, nitie jandagla. Alero maber ni mantiere e lweta ka en bilo. Kama bilo tiye, bilo tiye e jok ma ohiny gi jok maricho gi. Bilo thiedho. Tuoche moko nitiere maricho madongo, bilo thiedho. Loso dala, bilo konyo. Geng'o yamo moro mager moa oko, bilo konyo. Koro ok ine ka en mambo yot. Nyathi monyuol mofuwo e klas Nyathi monyuol mofuwo ni to ma luwore samoro luwore ga gi kitu. Kane ran ni nitiere kata gombo moro ne nitie iu ei dala. Kofwenye to inyalo lose. To ka ok ofwenye to en yamo mosiko. Koro bilo ni en oriwo te. Bilo oriwo duto. Erokamano nyakwar tawo, akia ni inyalo lere nyikwa Ramogi, ing'e ni nyikwa Ramogi oyiega kodi ni iwacho nigi adier. Gik ma jaduong' wacho kae irwakogi? Wuod Nyakabilo gigo arwakogi nikech olerogi kaka gitimre e piny Ramogi Ajwang' chakre kinde machon nyaka e kinde masani. Ing'e ni bilo en ema nitimo kode gik miluongo ni hono. Ng'at ma jabilo en ng'ama hona hona. Mano e kaka ning'iyo Gor Kogada, Mieno Olanda. Ka bilo koro giloko gitimogo gimiluongo ni sports, kaluwore gi dho jorachar sani. Ni gipiem e yor bilo, timo hono. Jobilo ne romo to jopiny obiro, to koro dwa neno honni magitimo. To moro jopiny ni ng'ano teko ne ng'eny nigi bilo malich mokadho. Ka koro Gor Kogada gi Mieno Olanda oromo e dho nam, Lake Victoria, to koro gipinga, ng'ato ka ng'ato pingo nyawadgi ni Gor ing'e ni in ionge ga gi bilo, in iwuondo mana ji, an ahingi. To Gor be nyiso Mieno Olanda ni Mien wuod Olanda, in onge gima in go ni yath. Yath mar bilo ionge go. To koro Mieno Olanda wacho ni Gor Kogada, ki in ga gi bilo adier, mokie mach i pi ka eri sani mondo oliel. Mano e Lake Victoria kanyo. To Gor wacho ni an gi bilo ara watem moko. To temo botamre ok oliel. Kae wuod Olanda wacho ne ni isetemo motamine, ara an koro atem ni ara tem. To kane Mieno Olanda otemo mare to ne mach oliel oliel pi kanyo liel aliel e pi. To Gor ting'o bade malo wacho ni wuon Olanda ayie ni hinga nikech aneno hono misetimo. Mano en sport ma ji koro neno, chalo joma obiro neno mpira. To mano jabilo ne en ng'at ma ok janeg ji. En ne en ng'at matimo gik mabeyo, mamoro oganda, kendo gik makelo dongruok. Kata kaka ka ng'ato okingi kaka wawacho, kaka jaduong' osewacho. To jabilo ema koro hosi. Golo ndagla ma jok ma jojuogi oseketo, koro ketho go kari. Ng'ato ketho ni dala, oketho dipi. To jabilo ema loso dala mondo mi jochiende mag ndaglago, mag nawi, okir kabisa. Jochiende oluoro bilo matek. Giringo ma gichak giduog gibed kanyo. Ma itemo nyiso nyikwa Ramogi ni bilo ni en ema ne en pi hawi mar Ramogi Ajwang'. Ing'e ni Mondo jo-Kristo owinji mana maber. Kar dhogi nowuod nyaka bilo ni en pi hawi. Ing'eyo ni gimiluongo ni manyasi, kaka iwinjo jaduong' opuoyo, nobilo ema duong', to koro manyasi luwe jamahosio. Nikech jamanyasi en okonyo oganda, ok oyir oganda. Manyasi no imadhe ga kod pi. To e piny mangima ang'eyo ni jaduong' biro yie koda. Ni manyasi maduong' e piny mangima en pi. Kata idoko ka Kristo tinwang'o ka en ema iluthe jomimi batiso iketo juogi kuome. Juogi maler mabiro miyo dongruok bet. Kata kiriembo tuo moro maduong'. Kata iriembo tuo Nyaka moro. Dhi luoki e aora. I aora. Koro manyasi maduong' mogik e piny ka en ga pino. Erokamano nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nu iwinjo kanyo. Jaduong' kisenyiso nyikwa Ramogi badwa nobed gi kalam giikre ang' gikaw nambani. Nikech gik miwacho ga thothgi nyikwa Ramogi kelo kaka chandogi. To bila winjo ka nyakwar tao mulo kaka teko ne ng'eny kaka notimo honni. Ibende iwacho ni jabile. Bindi ni hono mane ma ineno misetime kode ma binyalo nyiso nyikwa Ramogi gik mineno kotimo. Hey. Maro Mieno Olanda injo ni moko nyaka pi to liel. Oh, bilo ngeche thoth. Kiwacho ni timo gimoro achiel, to mano pod ok bilo komoko kuomi. O gik masetimo ng'eny. Nikech lweny moko mituyo, ituyo godo ji gi. Sekonyo mang'eny. Sasia. Sasia sekonyo mang'eny. Ase donje dala ma ji oke modong' mana nyathi achiel kende. Jogi okia kuma nitie. Bilo omo jogi maduogo e dala ka juma achiel jogi gedo. Ng'ama olal ka Mana joma olal go duogo. Ng'ama olal ka pango. Ng'ama olal ala manowuok to pod ongima. Onge kama odhiye. Onge ng'ama ong'e kama entie. Oduogo. To ng'ama kama ang'e ni chande nyikwa Ramogi ahinya chode. Chode moro mochung' kata kama omakoro ng'ato iyudo ka en gi min ode. To min ode ni odak go ot mochulo ni siling 1000. To ng'ato dhako machielo to dhi odak kode kama mochule ot 20,000. Nyithinde kisom odno ji ladhre aladha. Ka be bilo donje? O bilo donje ka nikech kae ni samoro nyalo bedo ni jachien. Nitie chien moro mane ng'ato moro tho e chode gi ne kata nonege kuro. Kopor kuom ng'at machielo to ng'at machielo ne ok ne gimotimo. Bilo nyalo konye kanyo maber nikech nyaka koro dile ka ng'ama nigi jachien. Yeah. To piny Luo sani waneno kopogre. Ji opogre apoga nyaka nyithindo modhodho thuno achiel. Kaka ng'ama thieth ipano ang'o makelo ma? To bilo dilose. Mano ero bilo nyalo loso. Bilo nyalo loso, nitie kuonde ma bilo nyalo donje. Nikech maeni en tim moro dhako cha nende kodonje dala ka to ok nowinjre gi jowadgi to ng'ato nomiye yamo marach. Koro donjo kuom nyithindegi. Ka donjo kuom nyithindegi nyaka keth yamo cha. Nyaka bilo achoro wach jaduong' amedo ne moko. Bilo loso gik mang'eny kata ng'at madwaro tich. Bilo nyalo menyo ne yo monwang' tich. Kata ng'ama yalo manie gi bura oloso. Ma wach manyotek e kotni. Wach manyotek e kotni. Ma tich ne yot. Mak mana. Kaka otimore, kaka ochake. Ka ng'at mokia ok didhiye ne dhi loso. Ma itemo nyiso nyikwa Ramogi ni ka weche tek kaka koro piny Luo nidwaro jobilo bet piny. To chon nende ji bedo piny. Jobilo ne bedo piny. Gibedi abila. Mano e duong' abila. Gibedi abila. Wuon ng'ane ng'iyane wachni. O wuon ng'ane in be ng'iyane wachni. Uparo ni gimotimore ni kata kane ji dhi lweny. Jobilo nyaka ne bed piny ma ng'e gimitimo eka lweny ni idhi loye. To ka ok kidhi luro dhi kendi tidhi na loyi. Koro magi gin gik matimore. Kata ohala. Jogo ma jopith mago ng'e ni jo ohala masani. Joma ne jopith ne nyaka ilos pith mar lweti. Mondo ibed gi ka Nyasaye osemiyi, ka Nyasaye osemiyi to nyaka iritgi. Bilo ne nitie bathe marito gik ma kamagi. Jaduong' orito kul, orito agola. To kendo orito abila mar gwen. Kech moro nyowuok e piny Luo ma nyithindo ne jako mondo dumb ji puothe. Bilo nyalo tamo ng'ato jako dumbi puothe. Maler. Owuotho dhigo kacha cha. To duogo kokamano to olo bedo piny kanyo. Olo to bedo piny kanyo. Iyudego. In gi bilo ma ng'ama ojako dumi puothi. Kech awinjo ni janawi ema oneko. Tema ne achiel. Wacho kende to yie ka yiem. E dalawa ng'ama jakuo ok donje. Nodwa kwalo gimoro ok odonje. Mana ng'ama odak e dala kanyo ema nyalo kwalo gimoro ma e dala kanyo to dhigo oko. To bende giko nyaka yude. To nitie nyikwa Ramogi ma kata ka koro neni to giwacho ni gin jathieth, in gi bilo. To neno yo mirwake suit gi tai to paro ni gineno ni jothieth onego bed ni tucho ithi ka to gik moko iliero e ng'uti ka to gara ni tiendi. Ang'o momiyo ionge magi? Mago gin sunga. Joma chon nende keto alama kuom ogandagi. To joma nyien sani kidonjo gino ni koro idwa timo to onge gima gino konyigo. Nikech in ma in cha emomiyi gino. Gimitiyo emonego landi. Kata gimitiyo emonego ng'is gima in. To ok gima nie dendi. Wuod Nyakabilo, kamiwacho mar wach kisungu luongo ni dressing code. Ni ng'ama juoga nyaka ogaj gik moko e dende. Keto pien nyadiel go ang'o. Ma ka nyakwar Ramogi koro neno to neno ni ma. Ne, ni mano koro ajuoga. Nitiere ajuoke moko mwabet go e kinde mwasebedo kod loch nanga to gin ajuoke madiera manene tiyo maler to sani to koro Nyasaye nosekawogi. Gin wanyalo luongo nying-gi nikech ne gitiyo maler. Kendo jothum be owero gi bopako gi kabisa nikech kata jothum ne gikonyo. Achiel kuom jogo anyalo kwano ji adek. Okoth Kachachi, Okoth ma Kachachi Owino Msiani owero kabisa. Kaka jabilo, mano jakaka. Okoth manodak Kariobangi. Mano jakaka modak Yalego Nyandiwa. Kama tinde waluongo ni Awelo Estates. Mano ne jabilo mane rwako tai malich, sutu malich ahinya, ng'ama ler mokadho. Ng'ama chielo mane jabilo mane ne ler kabisa sut, ni iluongo ni Odongi Amuolo ma Koluoch. Mano Mura Alego ng'iya kacha. Ma uneno Podongo Agwata opuoye kabisa kuom tiyo tich bilo e yo makare. Mowere e thum kabisa. Nitiere jobilo mamoko kaka jaduong' mane iluongo ni Okumu Kowala. Mago gin jobilo madiera otiyo e piny Alego ma ji oneno. Kendo ji owuok nigi kuonde mopogore opogore e piny Luo. Magi konyo ji mang'eny ma jomoko pod be waromogo. Penjowa ni aga Alego ing'eyo Okumu Kowala. Nikech magi joma ne ajuoke madier ma ok ne jomiriambo mane mayo ji pesa. Kuom mano jobilo mane tiyo maler go. Moko ne nigi sude, kaka joma kwano go sude ne girwako maler. Ma kidhi tinwang'o ki ochalo ng'ama dwa dhi wuoth. Orwakre maler kabisa. Koro tiyo ni be maler nikech ok en jabilo manego ji. En jabilo mana makonyo piny. Erokamano nyakwatao. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo owinjre. To jaduong' gima dadwar kendo ni lere nyikwa Ramogi Ajwang'. Oganda wa masani nyikwa Ramogi to dwaro jothieth kata jobilo go nitie ma gidwaro. Ma kata an kichiwo nambi ka gibiro manyi nikech chandruok nitie momako nyikwa Ramogi. Tadwa ni nyise nyakwa Ramogi ni ere kaka onyalo ng'eyo ni ajuoga ni ber to ajuoga ni ok ber kodhi ire. Mano to odiang' ariambe. Nikech ng'ama nigi chandruok kong'ise ni ng'at cha nyalo konyi to ringo dwaro kony. Koro gini nie chuny ng'ato, gima ng'ato nigo ok ding'e. Moro oketo gino kanyo nodwaro pesa. En kobiro ma en siling 10,000 ma ingo. Ma siling 50,000 tich ne tek. Gina gina gino piyo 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 mondo wadhi. En owuotho kodi odhi kodi. Bilo maler ok bago. Bilo maler ikete kama en ilose kama gin moro nitie, kama gino nitie. Ema ok ema nyaka ilose. To bilo mibayo godo gi milando go ka joma lando sigara. Wuod nyaka bilo, ng'at ma jabilo ma jadiera bende en ng'at ma kidonjo kata kama odakie kata e dalane en ng'at man gi mwandu. Ng'at ma jabilo bilo ok jok ma jonabi ma jonek ma jochiende chieno ma onge kata nyagwene dalane en eminwang'o kogajo gik miwacho norwakre motweyo nyaka gara e tiende. Mano ng'ama jochiende chieno orwakre achach nade. Ng'at ma jabilo en ng'at makonyo piny. Ong'ama juogi ma bilo maber ma konyo piny oketo mwandu e lwete. En ng'ama kidonjo kare ok ong'ama ladre. En ng'ama okonyo nyaka oganda mangima e gine margi, e oganda gi kama odakie. En ng'ama omi luor ma kite ber ma en dalane ok en dala ma ka ji donje ni tiwacho ni kacha ji dhi dware yo mar dak marach. Erokamano nyakwata yaw kuom lero nyikwa Ramogi kanyo. Jaduong' sa aneno ka koro chako ringo to samoro nitie nyikwa Ramogi Ajwang' ma chunygi samoro didwar thieth. Ang'o ma dwarre mondo ng'ato obed jathieth? Ng'ato obed jathieth? Ato thieth ka juogi ema miyo ga ji. Ok apar ka ng'ato nyalo ng'iewo thieth. Joma ng'iewo thieth gi e joma chendo ma kiny ong'iewo yath moro mar ong'iewo nawi, kiny ong'iewo yath moro mitiro godo puoth ng'ato, kiny ong'iewo yath mitimo go gik mang'eny. Koro gin gi chendo thieth owuon owuon maler onge ni ng'ato ng'iewo thieth. Kendo thieth ok puonj ng'ato. Ng'ato nyalo mana ng'eyo yien ka en gi jathieth ni to ong'eyo mana yien ni ma thiedho tuo ma kama, ma thiedho tuo ma kama. To ok en moringo go kor piny nodhi thiedho godo ji. Mitemo nyiso nyikwa Ramogi ni joma sedo ma kidhi chiro koni iyude kiny iyude koni. Jathieth onego bed ne ni dala ni. Nitie jayadh chiro, jayadh chiro no en gi kony kanyachiel. Okelo yedhe ma idwaro machiegni. To nikech ka ok iyude machiegni to chuni dhi e bungu, to bunge be tinde onge. Bunge ma ka oketho. Koro jomoko bende oluoro wuoth. Kaeto ei bungu bende oting'o gik mang'eny. Bungu oting'o thuol, to oting'o lee moro mager. To jaduong' Ma ka ok ijachir to ok iwuoth e bungu ni idwaro yath. Kapod ik watieko, nitie weche ariyo madwa ni ilere nyikwa Ramogi. Mone ma tinde chandruok mako ahinya koro ka giringo gidhi ir jathieth. Adwa ni ilere nyakwa Ramogi, nitie jothieth moko ma chodo monde ji. Ng'ina thieth gi chode ni juogi wache ang'o? Aeto kod kidhi Kisumo, tiyudo ka kor yiend stima gi, jothieth obawo bawo e posta, gibet tinde gichalo achala josiasa. Kato juogi wache ang'o? Kanyo to ngima mar ng'ato ok didonje. Nikech kidonje e ngima mar ng'ato to ikia gima itimo. In tim mana magi kaka ne Nyasaye ogwedhigo go. Mane juogo okelonigo, mago emitigo kaka juogo okelonigo. Mulna thieth gi chode ka. Moro thieth gi chode to tich teke. Nikech en gima nie remb ng'ato. Gima nie remb ng'ato ok nyal wuoye. Ngimagi. Yath ni ng'ato ng'ama thietho nyalo chodo jomothiedhi. Ing'iye gi kit luo. Oluwore gi yath ma in godo. King'iewo to koro wachni ok onyal bedo gi control point mare. To ka en ma juogi okeloni ni, to kitimo gino, to in bende nyaka iyud kama chandruok nitie. To kapok watieko, ka adhi nyakwa Tawo, to adwa ni ichak inyise nyikwa Ramogi, ibo miyogi namba kwatieko, to nyise nyikwa Ramogi gigo mithiedho milony. Ma samoro inyalo wacho wach machando nyakwa Ramogi dubi, nikech kokonygi to gikelonwa ga wach. Nitie joma ne waseoro ir Jamanyasi moni min Alego. Ji dwokonwa wach ni uorowa kama ber. Koro bende awinjo ka bilo in go kanyo ma konyo gik mathoth, adwa ni ichak inuoyo to gin mage ma iloso ikonyo. Obilo ma an godo to aneno ka akonyo jok mobiro gi thagruok mang'eny. Ok anyal specify tuo achiel to nikech ok athiedh tuo achiel. Mana pa ni kiwe namba ni to nyakwa Ramogi bro nyalo gocho to penji. Ng'ama nigi thagruok to obiro abira kama anyalo loso tanyise, to kok kama anyalo loso tang'eyo ng'at manyalo loso. Amiyo anyise ng'ano modhi ire. To moko bende adhi a witness kenda nikech ka ng'ato oluwo yo mobiro iri, omiyi geno. Koro ng'ama ogeno ni, ng'ama chandore to ogeni, nyaka iyud kaka ikonye. Kaka ikonye. Naneno ka kata na wuon samoro onyalo wuok gi ng'at ma kamano moter kamoro ma gidhi gikonye e group. Nikech samoro in gi yath achiel to onego oreg yedhe ariyo. To yath machielo ng'at machielo ema nigi. Yeah. Erokamano, geno nwa twak maber to Bilo. Kata jogo ma jobilo. E piny Ramogi Ajwang' jogo ema ne iketo ga bedo ruodhi. Gin mane gibedo ga ruodhi mag dhoudi ka dhoudi e piny Ramogi Ajwang'. Nikech gin e jok mane ong'eyo kaka piny en juogi to irito oganda nadi e yor juogi. Gin ema ginyalo ng'eyo gima juogi dwaro mondo mi chandruok kik mak oganda. Koro gin e jok mane nigi mwandu e lwetgi nikech bilo en gima kata mwandu bende okelo. Bilo en mwandu, en juogi maber mamiyo dongruok mar piny betie. Kaka koro sani koka jo-Kristo miwacho gibende juogi ma gilamo mondo okel ber n'oganda. Kaka bilo bende ilamo, iketo bilo to tiyo mondo okel dongruok n'oganda. Koro bilo no kidwaro nying moriwe duto to iluongo gi ni juogi. Juogi koka Kristo juogi. Koka Ramogi Ajwang' juogi en mana bilon. Koro jogo mane gin jobil kata kisomo historia mag dhoudi ka dhoudi e piny Afrika mangima ok kata Luo kende. Jok ma jobilo ema ne gin ruodhi mag ogendni mane giaye. Koro atieko chuth kawacho ni nyikwa Ramogi Ajwang' aduoko erokamano wasebudho maber midhiambo ma kawuono ka wawuoyo e weche mag bilo. Koro apako yawuoyi mane winjowa kendo mosebedo ka jiwowa ni abila ka nyaka wawach weche madiera kaka ne kitwa en machalo kaka Profesa Omondi Mduda Alego Kager, wuod Kager modak Alego North. Mano profesa e mbalariany ma University of Nairobi. Kaachiel kod Profesa Francis Odhiambo Aduol ma Technical University of Kenya to kod Profesa Riewa Onyango Genga mano wuod Kader. Obende en profesa e mbalariany mar Technical University of Kenya kaachiel gi Awino Kibrit wuod Gem Rangwe mano Rawo Nyadundo gi JJ Obara Nyakwara mano wuod Uyoma Lweya. Erokamano. Erokamano nyakwata Okogot. Jaduong' nyikwa Ramogi nitie ka abila ka wapuonjre to bende wakonyo jok ma chandruok omako. To awinjo kimulo kaka bilo tiyo samo nitie nyakwa Ramogi ma gima ochando. Koro migi nambani ma ka gima othago nyakwa Ramogi onyalo manyi. To wach gacha matek. Nonro na to tinde gin 07. Koro mara en 07 21 35 77 48. Nuonegi. 07 21 35 77 48. Erokamano jaduong'. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kanyo tichwa ka wapuonjre luo kitgi gi timbegi kwang'iyo kuma kwerewa noaye gi kuma wantie gi kuma wadhiye. Iwinjo ka jaduong' owacho ne en kod bilo. Wabiro oro udhi unono kuyudo konyruok tudwoko wach to wachako waoro jowa. Nikech magi e gik ma Nyasaye nomiyowa ni wakonyrego. Jaduong' owacho ni namba ne en 0721 35 77 48. Ka nitie gimoro machandi, ineno ka koko ng'eny e ot, mano iwacho ni owit sasia. Mano owit sasia. Koko ng'eny e ot, Dhako weyi. Dhako weyi, ayudo ka dhako weyi, kong'o mimadho alanda, todo nur kuomi, gik mathoth machandogi ne Nyasaye omiyowa gimiluongo ni bilo miloyogo. Ageno ni wabiro dhi nyime kod twak e wachni. Jaduong' wabiro medo twak ni nyikwa Ramogi wechegi mondo giwinj matut. Sama ong'adowa ma ta chenro kinja ma kambo jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano.